Od bura mar Senet owuok mager ka gisiemo gavanas ni nyaka kaw ting' mar duoko penjo ewi kaka gitiyo kod pesa ma ichwalo ne counties. Magi timore e kinde ma gavanas ariyo nochopo e nyim komiti mag Senet mar duoko penjo ewi kaka ne gitiyo gi omenda mag jopiny, kata doko ni riwruok mar gavanas to ne ogolo chik ne gavanas mondo kik chop e nyim komiti ka giywak ni senators kawo pesa kuomgi kendo tiyo gi marach. Chris Owino leronwa wachni. Senators osiemo wang' gavanas mondo we kwang'e pesa mokwal mag jopiny kendo nyiso gin giikre mar duoko penjo matek ewi ka gitiyo kod omenda ma imiyogi higa ka higa e chwalo chenro mag dongruok ne jopiny e counties maggi. E bwo telo mar Jakom komiti mar Sipak Moses Kajwang, senators okwaro wang'gi kendo kwedo weche manyocha owach kod riwruok mar gavanas ni gavanas machopo e nyim komiti mar Sipak osebedo ka ikwayo asoya kod senators kaachiel kod nyisogi achaya e chwalo agenda mar siasa. Your colleague from Embu was here. She admitted herself under oath that the county government of Embu took 10 million shillings from the KIPES fund to sponsor a Boda Boda event, a public rally. She admitted it. That was not Sifuna. That was not this committee. Man, it's an illegality, and she confirmed herself. The appearing before the Senate is not a privilege, it's not a favor, it's a constitutional obligation. The way we fight for resources to go to our counties is the way we demand accountability. And you know, Council of Governors is an constitutional body, it's a club of billionaires. Some of them are running away from corruption cases. Jakom Sipak Moses Kajwang ogolo siem mager ni gavana moro amora mabiro rem chopo e nyim komiti mare mar duoko penjo ewi kane otiyo kod pesa mag jopiny ni obiro moto e bade. If you come here with embarrassing records, we will embarrass you. If you come here with embarrassing responses, we will embarrass you. If your audit reports are an embarrassment indicative of theft, we will not bembeleza you. Unity of the governors will not shield them from corruption. It will not shield them from accountability. When a witness is called before Parliament and fail to appear, that witness will be held personally responsible and personally liable. It is not going to be a collective responsibility. Mabiro e kinde ma gavana ma Narok Patrick Ole Ntutu kod nyawadgi ma Kitui Julius Malombe to ong'anyo ne chik mar COG kendo chopo e nyim committees mag Senet mar Sipak kod Sipik mar duoko penjo. Kata mana Jakom COG Ahmed Abdullahi mane osomo chik makumo gavanas chopo e nyim Senet bende okwayo komiti mar Sipak mondo omi odiochieng' machielo mar chopo e nyimgi ataro mar chik mane ogolo. But the chair of the Council of Governors is requesting that we give him an earlier date. He's not asking not to come. He's asking to be given an earlier date and misleading the other governors not to come. This peer pressure. Another one, yes, came here, and when we showed the document he has presented, and the chair requested him to read, he said, oh, today I can't see because I left my glasses at home. That's the same person calling us the extortionist chair. Korka korgi, riwruok mar gavanas ondiko ne Speaker mar Senet Amason Kingi ewi chung' margi kagisingo mar pedho neno ni moko kuom jokanyo mag komiti mar Sipak osebedo ka kwayogi asoya. Weche mag COG bende oselwedo kod ogai mar DCP Rigathi Gachagua mane oseye od bura kod gavanas kuom bedo todo mar mibadhi e pacho kae. So I gather the senators are reasoning that since they have stolen from the people, they need to steal from them. Of course, two wrongs don't make a right. Of course, the Senate and the National Assembly has been a theater of corruption. And by extension, all public institutions. So this is something that we intend to correct when we form government. The United Opposition intends to deal with corruption head-on. Okang mar Governor ma Kitui Julius Malombe kod nyawadgi ma Narok Patrick Ole Ntutu chopo e nyim komiti mar od bura mar Senet mar duoko penjo. Ndalo ariyo kende bang' riwruok mar Governors wacho ni onge gavana mabiro chopo e nyim komiti mar Sipak kelo penjo mathoth ni to dibed nitiere ywarok e kind riwruok mar Governors kose en motuo ema wuondo manumu. Chris Owino,
Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi.